Ageno nirio makare janeno mar Kala TV Odiochieng ni mano mar tarika beach dweno marario igagana rio kod prario kod auchiel janeno mar Kala TV giesani antere kai mar mondo miakelni wechego mago manyien wechego mag Dier Odiochieng kabende gin weche mowuok achiel mesawa mano mar kawo weche manyien gimitimo giesani ibedo koda nyaka giko kabende wechegi inyalo neno gi embui magwa duto te kanyo mabende otingo Facebook ekinda mago mamoko nyinga Nelly Achieng ndhine arwaki ne machiegni wachako gi mago mabende timore piny owacho mano mamalo kama bende wayudo kanyo ni jawach elo piny owacho mano moluor Isaac Mwaura owacho ni okengego mago mabende piny owacho mamalo sani to koro osechako keto kanyo mabende oting'o wechego mago mag jiwo tudruok e yorego mago manyasani en achiel kuom okengego mano mar neno ni ber obio neno e pacho kae owacho ni piny owacho bende osechako keto kanyo okenge mano mar neno ni gopego mago mabende pok ne ochul mapiyo kaka nyalore bende owacho kata ne olero ni okang'ni en mano mar neno ni uchumi mano mathurka obio ting' malo. Isaac Mwaura ne loso kama. One thing that is very clear is that Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital has fully transitioned to a paperless, Afya KE system, integrating clinical, laboratory, pharmacy, and medical records to streamline patient care and reduce errors. The digital system also enables real-time data tracking, improving coordination across departments and satellite facilities, and enhance efficiency and accountability in public healthcare delivery. This is very important because this is what we are doing also with Cabinet. Cabinet is also paperless so that we also save our trees. And that is why we have Trufena today here with us. Also, in addition, the Treasury has approved 255 billion to clear pending bills and boost businesses. This is very important for our people. The government has approved 255 billion to settle long-standing pending bills to suppliers and contractors, easing cash flow pressures and restoring confidence in public procurement. 80 billion has already been released for roads, and 175 billion will be progressively cleared after verification supporting business nationwide. Remember, we had actually a business outlay or claims of up to 600 billion, but a good number of them were found to be fake, about 57%. They could not be verifiable. But the rest that have been cleared, now we can see they are being paid. And actually, 98% of these claims were below 100 million Kenya shillings. So it's very, very good. The other thing that is also very good, the government, through the Trade Cabinet Secretary, Lee Kenyanjui, has announced that Kenya's new automotive policy will allow Kenyans to buy brand new vehicles at price equal to or lower than 8-year-old imports. And this, for sure, is because of Isuzu, which has positioned Kenya on the global mark as the first country outside Thailand to manufacture MUX model. I don't know whether you pronounce MUX or MUX, with local assembly incentives reducing its price to by 27% from 13.5 million to 9.9 million. If you get this 9.9 million, it's almost the same price with 80-year-old models. So this is actually going to promote affordability and strengthen local manufacturing. So there's a lot that the government is doing, and we remain committed to ensuring that we put our focus on that. As you know very well already, there's an IPO for KPC. Please buy the shares. We want to ensure that we have proper infrastructural development. We are thinking for the country. We just had a very good meeting with the head of the public service, on this issue. So, gava iko tayari kukusikiza, si ndio? Opogoregi mano yena mundo miachuali achiel kachiel nyaki county mano Homa Bay janeno mar Kala TV kama bende wayudo kanyo ni jalupa governor mano ma county Homa Bay moluor Oyugi Magwanga sani to koro ne opito ng'wech nyaka e nyim doho kama bende ne ogolo kwayo kata ne ooro kwayo mar mondo mi governor mano ma county Homa Bay Gladys Wanga oyawni apisi mare mabende owacho ni osebed ka olor chakre higa mano ma okalo. Magwanga wacho ni okang' mano mar loro ne apisi no osemone chwalo ne oganda jo Homa Bay tijene kaka apisi mano mar jalup governor. Olero ni pok oyudo lera mora gino mabende owinjore otim kata kanyono mabende owinjore otiye nyaka ne lor apisi mare. I want to make it very clear that
petitioned the court to order the governor to unlock my office that she locked since last year. She has actually rendered me jobless. I have nowhere to sit to offer the services to the people of Homa Bay, because the people of Homa Bay require the service, so I cannot operate from or under tree, much as I can operate from my home. And there has never been communication direct from her instructing me on what to do. So this is now a disservice to the people of Homa Bay. I'm earning a salary but not offering any service. So I want to appeal to her. I want to appeal to her to make the necessary arrangements to even unlock that office before even the court delivers or act on it. As Joseph Oyugi Magwanga, who vied in 2017 for the position of governor and now have been the deputy for Gladys Atieno Nyasonawanga in 2022, in 2027, I'm going to be on the ballot as the governor for Homa Bay County. So let her actually prepare that we are going to face off. And all along, she has just been overpressing the national government projects coming to be hers, yet she cannot tell the people of Homa Bay where she has taken the close to 48 billion allocation that was allocated to Homa Bay County since she became the governor of Homa Bay. Ka pod wagoyo manatachi county ma Homa Bay kanyo, wayudo kanyo ni lakteche mago mabende wuok e county ma Homa Bay ne jochako ng'anyo margi odiochieng' mano ma kawuono, kama bende ging'ur ging'ur ne piny owacho mano ma county ma Homa Bay oserem keto e tim moko kuom winjruoge mago mabende ne gibedo godo. Lakteche go kata ng'anyo makama iparo ni ne owinjore ochakre chieng' wuok tich, kata kamano piny owacho mano ma county ma Homa Bay ne josingo ni gibiro bedo ka gichiko itgi kendo giketo e tim moko kuom ywak mago ma lakteche go nitiere godo. Lakteche go wacho ni nyaka gie sani pok giyudo osachgi kuom kinde malach, kendo giwacho ni mano en okang' mano mabende thiro chenro ma owinjore gichwal ne oganda ma wuok e county ma Homa Bay. Ne ging'ure yo machalo kod ma. To ensure that this strike starts today, because it has delayed by 1 day. It was to start on Monday midnight, but the county told us to hold on and they were promising to engage, but sadly they did not engage anyone yesterday, and the little engagements that we have tried to have with them in the 21-day strike notice period has been nothing but nonsense, PR and lies. One of the things they promised that they are going to promote the doctors, they cannot even post the pay slips for us to download and see those changes. They owe doctors money. Some guys who are previously promoted and nothing changed on their pay slips. And I'm sure somebody is banking and eating that money. They are to pay them back their money and their arrears. The pay slips are not yet out because they know very well that they have no intention. We have gone on strike before. They have issued promises before. And they have not honored any of it. And that's why we are not willing to take that. From 2021 to 2025, they deducted our members 3,000 shillings per doctor to remit to the union. 6.1 million of that money never reached our union. That's called stealing, obtaining through false pretense. That's theft by an employer. When you raid our meager pay slip to find the union and you don't, when we take loans, when we take policies for insurance, when we take circles, savings, and we tell you that please deduct this money from my account and remit it to my circle, to my bank, to my insurance company for my child's school fees, and you deduct that money and you pocket that money,
That is called theft. And that is what Homa Bay County is doing. Homa Bay County has employed so many doctors on contract. Actually, in this facility, there are more contract doctors than on permanent and pensionable. And we tell them, convert them to permanent and pensionable. It's much cheaper because in PNP, you don't pay gratuity. This is one of the easiest things they can do to show goodwill because it has no financial implication. They have refused to do that. Homa Bay County is where when you disagree with the minister or a chief officer or a director, just through a phone call, you are struck off the payroll. And we have doctors that have been struck off payroll for reasons that is only known to whoever made that phone call, and they're not following any HR guideline. Homa Bay County is where they deduct your money for medical cover, and somebody pockets that money, and now we have doctors in Homa Bay County with no medical cover. And you expect these doctors to come and serve our people? They are being too ambitious on that. So as KMPDU nationally and at the branch level, we are saying that we are done begging. We are now ready for bargaining, where the county must say if they want healthcare workers in the facilities, doctors in the hospitals, then they must honor the end of the bargain. Governor Wanga, it is the 5th day of the month. You have not paid salaries for any of the workers of Homa Bay County. Governor Wanga, you cannot play around with the pay slips of doctors. You cannot be deducting money meant for the union and not remitting it. You cannot be deducting money meant for health cover and you're not remitting it. And the workers, the doctors are suffering. Governor Wanga, you cannot gallivant around the country. You cannot be gallivanting around the country and healthcare in Homa Bay is failing. We are starting a strike that will be a very major strike. Wadhi nyime kendo wapogore kod mago matimore county mano ma Homa Bay. Kama bende wayudo kanyo ni e kindegi mago ma bende yiero mano ma dundo ma tarik 26 dwe ni sani to koro kayo machiegni. Jating dai mano mar jatend piny Kenya mano Faruk Kibeta, jaodbura mama Lava David Ndakwa kaachiel kod jotelo mago mamoko mago ward. Odiochieng' ma kawuono ne otelo ne campaign mano mar goyo debe ne jachung' gi otiko no mano mar duond bura mar UDA elaro kom mano mar MCA ma West Kabras mano Elfas Shalaka. Mnajua wananituzingi hapa. Leo mtakubali mtu anituzi hapa Ingwe. Wakijaribu mnasema riswa. Ahonya ni mtu wetu, si ndio? Wakijaribu tu namna hii mnazunga shina. Ahonya ni mtu wetu au wengine riswa. Musiseme kwamba wakabarasi na wanyala. Mkabarasi ako hapa anauliza kura. Munyala anatoka huko aende Kabarasi aulize kura. Na kura ni kupembeleza. Kura inalingana na vile unapembeleza. Kura ni kuomba. Kura ni kuuza sera yako. Kura sio vita. Kura sio fitina. Kura sio matusi. Hii imefunguka. Niliwaambia hapa Pukakunga fungukeni masikio. Ndio leo sasa mmefunguka. Watu wa Mwihupo, watu wa Musiti, watu wa Pukakunga. Opogregi mago matimre West Kabras waduogo e county ma Kisumu kai. Kama bende wayudo kanyo ni jogo mamine kaachiel kod rowere ojiw mar mondo migi wuog oko kendo girakre gi joma chuo e laro kombe mago mopogore opogore mago mag siasa. Weche makamagi ne owachi kod nyadendi Lydia Ogweno ma bende onyiso dwaro mare mano mar laro kom siasa e county mano ma Kisumu kai. Kama bende ojiwo oganda onagi ma moloyo rowere mar mondo migi wuog oko kendo gilar kombe mopogore opogore. Bende ne ojiwo rowere mar mondo mi otema okaw ombulu kendo gibigigo ombulu wirani mano e yo kende ma bende ginyalo tieko godo telo mano marach magisebedo maka ging'urne e pacho kae. Yudo ni joma mine king'iyo gigo masago society gigo thago joma mine moingo joma machuo. King'iyo kibiro kata wach sikul yudo ni ng'ama miyo en ng'at moro ma
otemo mondo nyathi odhi skul ng'enyne bibo yudo gi king'iyo kabasari kata gine miyudo gi ka ging'eny kibire wacho osiptal gine ma gitero nyathi osiptal ng'enyne gine ma weche osiptal gi hinyo gi kabisa kibire wach loko ohala yudo ni kikompea gi jogo machuo joma mine sana sana ohala matindo tindo gi jogo ma mine ema ng'eny koro seche ma piny ok dhi maber joma mine winjo pek moingo jowa machuo koro akwayo ni mondo wuoguru mondo chung to kik ing'i ni in gi pesa kosi onge godo gi pesa gino ma in godo miwuog godo mondo seche miwacho iyalo wach mine wan be wan e mesan Kisumu kae wan gi ng'ikni king'iyo kombe mag bunge 7 mantie Kisumu ka iyudo ni ng'ama miyo en achiel ma en Dwasi Rosa Buyu koro dwaher ni joma miyo bo okawe kombe mag MP gi mag bunge gi mondo wabed mang'eny e bunge kacha to kata kwa biro MCA ka kiyudo mine king'iyo mine moyier gi tin koro ng'eny wabedo nominated wang'ni waringi mondo wan be mondo yierwa ko marowere danga her mondo jiw mondo wuogo ko mondo dhi ukaw kura ng'ikni osebedo e telo sana sana e telo ma Kisumu County kae dhi uru mondo ukaw ombulu nikech ka kiloko jatelo ikaw ombulu gi dhi go kura kwa ng'iyo migawo mar IEBC osebedo kotimo voter registration to kwa ng'iyo numbers pod ni piny sani ne gilando ni chakre dwe mar 3 nyaka dwe mar 4 gidwa timo gimoro ni mass voter registration itiende ni gibiro nyaka e dhodi kama itie kora kwayo ni wang'ni ka gibiro ma giduong'o dhot yawne gi dhot tikaw ombulu Yena mondo miagamu ya janeno mar Kala TV kata kamano kikidhi mabor wirani ka duogo kae pod nitiere weche mago mathoth ma aikoni e kidienjni mano mar kawo weche manyien mag Dier Odiochieng kowuok achiel e mesawa mano mar kawo weche manyien e wang' jowi mar Kala TV. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. It's enough to make a grown man cry, but not this man. Get back in there, Dier. Tok yudo thuolo mar ng'eyo mathoth kowuok kuom jopuonjewa e sikunde ka iduogo pacho warwaki kod chenro mamit molosi mana ne in iwuon mar kweyo pachi kaka nyathi. Chenro mar bang' sikul chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo kama iyude sigana wende manyasani kaachiel kod machon kaachiel kod miel motimo cathedral ma bende mori kaka nyathi. Bang' skul, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message to thousands of our viewers. Contact Kala TV today and let's make the magic together. Machiegni kendo wadhi nyime yudo weche manyien. Warengo nyaka gwenge mago ma Garissa kocha. Kama bende wayudo kanyo ni jodongo mago ma bende wuok e gwenge ma Garissa kaachiel kod Isiolo ogolo kwayo ne oganda mago ma bende wuok e gwenge go mar mondo mi gitem gi nyakue e kindgi gin giwegi. Jodongo go ne oloso kod jofwamb weche kama bende ne gijiwo oganda makono mar mondo mi opogre kod timbego mago mag siayo tulo e kindgi giwegi kaachiel kod laro kuondego mago ma bende ikwaye jamni. Wirani timbe mago maket koda mago gin mago makelo kata mago mamedo mana midhiero e gwenge go. Jodongo go noloso kama. Sisi hapa ni wafugaji. Wafugaji ile kitu tunafanya wakosane ni lishe na maji. Maji ikikosekana huwa maji ambayo inapatikana inakuwa ni kidogo sana. Sasa isipotosha inafanya watu wapigane. So hakuna dini ambayo inakubali mtu kuwa mwingine. Kwa kila dini kuwa mtu ni haramu.
Hakuna dini imekubali. Na hakuna pia tamaduni imekubali mtu kuuawa. Hiyo pia ni haramu. Sasa ile kitu tunajaribu kuhimiza ndio kwa sisi nyasi na lishe ambayo inatamani tukosane, tujaribu kupanga. Kwa sababu kuna kitu inaitaka mabadiliko ya hali ya hewa. Sasa hizi nyasi haipatikani, sasa hizi mvua hakuna na lishe ni ndogo sana. Kwa mgeni utafuata sheria ya mwenye nyumba. Sasa wale wajirani wanakuja kuomba maji ama lishe, lazima wajaribu kutafuta utaratibu ndio tuweze kudumisha amani. Wadhi nyime weche mago mamoko e dokanyo ni obila mago mabende wuok e gwenge mabutula yangore ne ondhiyo lita mago mabende romo 290 duto te mago mag kuong ma ok opuodhi mar changa mano mabende giwacho ni nengone nyalo romo 300,000. Wachore ni kuongo ne opandi e ot moro e boma mano mabumula. Kamanda mano marobila e gwengego mano Mikae Yunia Onyancha owacho ni apedha maket koda mano ne ubiro mana tok kane giyudo kanyo maling'ling kowuok kuom jopiny kama bende ne oyangore ni kuong maket koda mago mag changago ne chano mar mondo mioke e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Owacho kendo singo ni okang' mano mar timo apedha mager mano mar tieko kuong maket koda mano biro bedo kadhi nyime e gwengego. Ne uloso kama. Hii pombe tumeipata kwa nyumba moja. Kulingana na vile observation yetu ni kama huyu mama anakusanya hii pombe pamoja kwa nyumba moja na anaisafirisha kwenda mahali ama sehemu fulani. Cost yake ni kama shilingi 1,300. That is the street value. Na tumeweza kushika watu wawili ambaye tunatarajia kufikisha kotini kesho. Hii pombe tunafanya tunatekeleza kila siku kwa sababu kila siku tunafaa kupeana ni pombe ngapi tumeshika, ni mihadarati ngapi tumeshika, bidhaa hizi za magendo pia tunashika hata hizo. Tunatekeleza maelekezo ya rais, tupigane na pombe na mihadarati. Gikanyo madikela giko marmi weche manyena mag Dier Odiochieng janeno mar Kala TV kata kamano okipogri kod Kala TV wilani ka umolo kanyo sa para biro dugo kai kod weche manyena biro bedo ka kelo nigi e yono mano machie. Kero kamano kuom yiero Kala TV kendo ero kamano kuom bedo koda nyaka giko. Nyinga Nelly Achieng ndine.